Kamano moro maintiere ageno ni odiochieng' mar idhieyo makare arwakini machiegni weche manyien mag migago e TV mar Ramogi Kaka bende warangane moko kuom weche mawamiyo pek. Wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile njia tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani. Chenro mar reso ji 12 mapodo moko e Burmula e gweng' Mashinyalu Kakamega dhi nyime. Tunakuomba uache hiyo vitina, rudi kwa serikali, fanya kazi, hatutaki siasa ndruni katika area yetu. Jodongo ganda Jomeru mong'ere kaka Njuri Ncheke onyiso jatend migao Justin Muturi mondo wegore gi sirikal ma ene iye. Today we were able to see the first lot of the road. They are at 15%. The contractor is back on site. Pesa mani chendu kuro yudore sani kendo projects gi take debed on course. Gedo marapaya mawuok Kisumu kokalo Chemelil nyaka Kericho chakore kendo bang' ne chunge kuom dweche bura. Machiegni Ramogi tudri kodwa namba mar ote machuo kenari 360 nono kawo kamano bende yudo wa achiel kachiel wan e mbui mar X, wantiere mbui mar YouTube, bende yudo achiel kachiel e mbui mar Facebook achiel kod mbui mar TikTok nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni chenro mar temo reso ji 12 mane lowo e kar kunyo mula ma Museno manitiere kar chungo od bura Mashinyalu e kaunti ma Kakamega pod dhi nyime. Masirano mane otimore odhiambo manyoro ne oyudo ka jokunyo 20 ne nitiere kar mula kanyo. Kata kamano ji 8 ne oseresi ka modong' pod itemo resi nyaka sani. Menyono ne otimore otieno mangima ka obila kod jopiny keto kinda mondo ji 12 go oyudi. Kaluwore kod sub county commander mar obila Mashinyalu David Makumbo gin kod geno ni jogo manie bwo lowo go inyalo yud kangima. Kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining. Lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka. Ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile njia tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani. Lakini katika sehemu hii itakumbuka kwamba ni mzungu alikuwa anafanya hapa, so hatukuwa na habari ya kwamba kuna kazi inaendelea. So ndio tumeshtukia kumbe wamekuja wakafukua, alafu ndio hilo janga likatokea. Lakini katika sehemu nyingine huwa tuko na ukaguzi wa kila mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wachimbaji wako salama, wako na vifaa ambavyo vinafaa wakati wa kazi. Lakini ile nashangaa ni kwamba tuko na serikali ya county, tuko na national government. Ni juhudi gani wanafanya kusaidia vijana wetu wawe protected wakifanya hii kazi? Vijana wafaa wapewe vifaa ya kufanya kazi kama hii. Tuko na ministry na deal na mining. Ukiona hapa saizi tuko na askari tu wamekuja kulinda usalama. Lakini wale experts from the county government ama national government wa kudeal na mining wako wapi? Ni lini vijana wetu watakuwa safe wakifanya kazi kama hii? Jere tonge magie masira marapaya mojuko nyamburko mar Jokenha kaachiel gi moro matin kido mar Probox mano yudo ting'o chake apaya maduong' mowuok Nakuru kochomo Nairobi. Joneno yango ni ji 2 go ne nitiere nyamburko kido mar Probox ka jowetegi mane nitie nyamburko mar Jokenha to notony mana yudo hinyruok e kinde masirano. Komanda mar obila Malimuru Mary Gashie oyango masirano kowacho ni kata kokwayo jodak makono mondo bed motang'. Jodak maka Mandura kama masirano notimre kwa serikal mondo tiek gera apayano mar tieko masiche mathoth mahinyo nego ganda e apayano. Ringre ji 2 go nitiere kano ringre mar od thieth Matigoni. Overtook carelessly, whereby it met with an oncoming vehicle belonging to Kenha, and there occurred head-on collisions. Mimi ile kitu ningetaka na kuomba ni serikali tupanulie barabara, kwa sababu barabara hii ya Rironi Marsabit imekuwa nyebaba sana. Accidents imekuwa mingi. Hakuna kitu kingine tunaomba tu ni kuomba tunyenyekee barabara ipanuliwe, kwa sababu accidents imekuwa mingi, watu wamekufa. Sasa hakuna lingine lolote tunataka, ni serikali tupanulie barabara. Accidents hapa zimekuwa mara kwa mara.
Jodongo mag Njuri Ncheke kwayo jatend migawo mar jotije piny owacho Justin Muturi mondo were gi seyo piny owacho e seche ma en bende en e iye. Gino ma giwacho ni ketho riwruok mar oganda jomasawa mar Kenya manie tok jatend piny Kenya William Ruto. Jodongo koni dwaro nitiere mondo jatend migawo no ochwal ywak ma en godo achiel kachiel ne jatend piny ma ok ni okwedo sirikal ma entiere iye. Giwacho ni koponi oteng' lwet Muturi mogo to biro kelo pogruok kendo maduong' e kind oganda jomasawa mar Kenya gi jatend piny William Ruto. Njuri Ncheke ma loso e apisgi maduong' ma Nyeri e kaunti Mancheru e kaunti ma Meru bende dok ne ogai mar doho Martha Koome ka giwacho ni okinde ma dwaro thicho oko Koome dwaro timo kamano nikech nowito oko buche bura. Rudi kwa rais wako, rudi kwa deputy Kithure Kindiki ndugu yako, muongee. Na kama kuna shinda mbali, because wewe uko kwa the top 22, wale ambao waweza fikia rais, tunakuomba uache hiyo vitina, rudi kwa serikali, fanya kazi, hatutaki siasa ndruni katika area yetu ambayo tunaita mlima. Afuatilie sheria za kazi, aungane bila walikuwa na ugana na rais wetu na deputy president wetu. Kama kuna jambo ambalo alioni linaenda sawa, basi tunamuomba waketi, waongee, walimalize. Mheshimiwa wetu rais alinde CJ amalize kipindi chake. William Mutunga alileta hii magesi, wakasema yeye ni mwenda wazimu, eti ameenda kwa Kishiaro, eti ameenda kila wapi. So we kindly protect. We are praying for the protection of Martha Koome. Jadura Mate Sumei Paul Kibichi Biego dwaro mondo jatend migawo mar jotije piny owacho Justin Muturi ogwetao kendo were gi kwedo piny owacho saka saa seche ma pod en jatend migawo mar sirikal no. Kolose kinde yawa yanga chenro mag dongruok e kar chung od bura Mate Sumei e kaunti ma Nandi. Biego kata kamano koni Muturi owinjo omi jatend piny William Ruto luor kendo weseyo sirikal Kenya Kwanza. Kuom mano odwaro mondo Muturi ogwetao mapiyo kendo nyis chung mare moloyo dhi nyime gi yudo sara manono. You have said that nobody or young legislators cannot tell you anything. And you have shown that you have no confidence in this government. We call upon you, Justin Muturi. If you are seeing that this government is not working either for the people of Kenya or working for you, then the simple thing is for you to resign. Why are you still in office and then you are criticizing the same government who you are being paid for to do work? You are supposed to be criticizing yourself. So come out very clearly so that we know your stand. You are a very senior legislator. You are once a speaker. You are once an attorney general, and we do not expect that from you. So I'm calling upon you to either toe the line or you resign. Mokom josiasa mag duond buch UDA alwora ma Nyanza osewuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny mane othicho oko Rigathi Gachagua ka ginyise ni owere kod kedo gi jatend piny William Ruto. Kotelnegi kod Odoyo Wede giwacho ni Gachagua we kiko it jopiny kod weche mag miriambo kendo oyue mos ni mar gigo masani opingo ne osiro kane en jalup Ruto. Owede kwayo oganda Luo mondo din itgi ne weche Gachagua go kendo gidhi nyime gi siro William Ruto kaka joluo ni mar osenenore lela ni olemo osechako lwar ka Luo e yor dongruok kod lemo ne jotelo mopogore opogore sirikand Ruto. Dhako moriembi kiwinjo ketho nying chuore to ng'eni ok en chuore ok rach en morach. Omiyo Rigathi owe wuondowa ni tinde en maber, Ruto e marach to en manokonwa ni wan joluo waonge gi shares e sirikal ma entieno. Sani ka koro riembe to konwa ni Ruto e marach kendo konwa ni sirikal no ringo ae nikech Ruto jamriambo. To waduto wang'eyo ni noko ringo no riembe kendo notemo matek mondo kik owuogi. Omiyo gik ma Rigathi wacho gin gik modwano golgo Ruto e telo ok gin adier. Ong'amo ong'e mana jodala gi kende. Omiyo mar ariyo bende dwani mondo wang'e ni nyaka ne chak Kenya e higa 1993 Ruto emosemiyowa kombe maonge ng'ama osemiyowa. Moi nokomiyowa, Kenyatta nokomiyowa, Uhuru to koro nowewa nono kom manomiyowa maduong' mogik ne en chairman. Omiyo Ruto ni mwawuothogo ka chieng' moro omiyowa jatelo maber to waluw. To kinyisowa ni wagol Ruto no maidwa miwa to pok onyiswa to mano iwuondowa kaka oganda.
Piny owacho mamalo osechako dhi nyime kod gedo mar apaya ma Mamboleo kochomo Miwani, Chemelil nyaka Kipsitet maromo kilomita 63 kendo kalo e kauntis adek ma Kisumu, Nandi kaachiel kod Kericho. Chenro no osebedo ka ochung' kaluwore kod nok mar omenda, kata kamano omenda oseyudore kendo tich sani dhi nyime. Apaya ma igeno ni gikone korumo to dhi kelo yot e yore mag wuoth kod ohala ahinya to ne jopur mag niang' mawuok e kar chung' od bura ma Muhoroni. Jatend arita alwora ma Nyanza Flora Moroa mane otimo limbe e chenro mag dongruok e kaunti ma Kisumu wacho ni chenro mamoko kaka chiro manyasani ma igero Kisian kod Huduma Center ma igero Jola bende dhi nyime e yo makare. Contractors who have taken over the project, they are 3 in number. We are yet to visit the last part of the project, which is on the Kipsitet side. But today we were able to see the first lot of the road. They are at 15%. The contractor is back on site and he's facing a few challenges here and there, particularly in terms of his payments, but he has promised us that he's not going to stop the works. Magi projects ma wawuothe gite gin projects ma contractors onge gowi moro amora ma sirkal nigo osechulgi kendo gin gi pesa gi to ka nitiere ma onego chul to ena processes to pesa to nitie except Kisumu Mamboleo ema nyocha nigi challenge mar finances to pesa moro no oseyudi ma each contractor ne yudo $200,000 kasto nitiere provision mondo gidhi gichak giyud $500,000 koro wa expect ni pesa mani chendu koro yudore sani kendo projects gi dhi bedo on course kaka nyocha onego gidhi mbele. Gikone geno nenore e mbalariany ma Moi ma osebedo kod midhiero mar somo kuom higni bura ma timore tok bod manyien ka oten mbalariany no ma Moi kod geno ni lokruok biro bedo. Jalup Chancellor Ngire Kiplagat Kotut osechako ayanga tich kosingo duoko mbalariany no e rang'eny mowinjore kendo keto dwaro jopuonjre kaachiel kod jotij mbalariany no e opara manyime. Daniel Otieno miyowa mathoth. E romo margi mokwongo gi jotich kanyakla gi jopuonjre mbalariany ma Moi, jakom mar mbalariany no Ngire Noah Midamba kaachiel gi jalup Chancellor ma Kojolo Ngire Kiplagat Kotut osingo ni gibiro neno ni lokruok maduong' obet e mbalariany no mosebedo kod achiedh nadi e kinde mokalo. Our focus is to start with the staff welfare. We want to address basic things that need to happen and then we are going to look at all other issues step by step. We think about the students very seriously. We think about matters employability. It's not enough to train them. You must prepare them, you must introduce them to the world of work, and that is some of the things. So I pride myself in working with students. My happiness is when I put a smile on the face of a student. Hello manyien mar mbalariany no osingo ne jopuonjre ni gibiro neno ni giyudo tiegruok kendo sidho gudu e thuolo mowinjore maonge deko moro amora kaka osegabetie mbalariany no. The issue of students not finishing on time, we want to make that one something of the past. So I would want to hazard a promise that on my watch, we would want to see students who are on a 4-year program finishing in 4 years. This university is the only university first started by Kenyans. University of Nairobi was College of Nairobi. Was built by the British. But what we have done, this one we stood from the ground. Ewi wacho sach jotich, tend mbalariany ma Moi wacho ni kochopo tich abich jumani, jotich duto mag mbalariany no biro bedo ni osechulo osachgi. Tukupatie jina ya Joshua kwa sababu tunaamini utatufukisha kwa the promised land. We told the council that we are not sure whether you are the fire or the frying pan. But we have been in turmoil for 7 years. It has been 7 years of suffering. But finally these people decided, the people you see before you, decided we can no longer go beyond here. Kotut okonien thuolo makare mar mbalariany no mondo mi oti matek kaka yo mar keto somo mag jopuonjre e ong'ala mamalo kaachiel gi neno ni mbalariany no obedo kod nyadhi mowinjore. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni riwruok makedo ratiro mag jochiw thieth e rang'eny mar clinical officers mano kuko dwaro ni ogo piny board matayo kuma manyien mar thieth mano SHA.
Jakom mar Kuko Peterson Wachira yango ni board no kosebedo katayo kumano makare kendo mane momiyo thoth jo Kenya ywak. Wachira wacho ni tire jo Kenya mathoth man kod lony manyalo tayo board no ka bendo yango ni gisechako choko sei magichano chwalo e od bura. Kolose kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga owacho ni sirikal bende koro nyaka med omenda ma ikete migawo mar thieth mondo din fuok ma idhi we kod kony ma ende wuok e piny mar Amerika masani ochungi. And I'm happy that I think now Parliament has seen the light. I saw the other day the leader of majority, Honorable Kimani Ichung'wah, saying that actually SHA has failed. And I think we have been shouting our throats hoarse for the past 3 months. It is good that now Parliament appreciates this. But what we would like to tell them is that the problem with the Social Health Authority is the secretariat, the management of the Social Health Authority. It's not the law, it's not the other things, it is the management. And that is why we continue to call for the disbandment of the management of Social Health Authority, and we bring in Kenyans. We have many Kenyans who are intelligent enough and who have the goodwill and who understand that the Social Health Authority is supposed to facilitate that we can be able to achieve the universal health coverage. Nyakoromogi kanyo sabiro gdeka 15 wadoni mondo mi wakao yueyo wa mokwongo chenro en mar migago aneno kanyo kabende useoro oteka Ramogi TV an Arthur Gina Nyakwara ruwa mar Kisumu Tiengre aworo ni kare doho ma Kenya kae sani onge teko nikech chal ni weche magisekwedo pod dhi maber mokalo ka ng'eyo ni en wach mane madose kwedo madhi maber. Ramogi TV ma Kevin Kawuok Nyatoto mosna jadolo mara ma en Bishop Joshua Oyule mar Nomia Faith Ministry ka en nyadenda. Ramogi Ann Mary kani Umabei anenu makare rokamano Ramogi TV mora ma omondi wodu yo manyabera Nikolok Sani Seme Kombewa Ramogi Ler wadu kwa rokamano hello Ramogi TV an Andrew Lweny amor kabisa kanelo Ramogi TV gijaoda Sharon Akinyi kani Rongai West Ramogi TV Simfroza Winji kendo wa Betmos waneni kod jaoda Sylvia Nyajosiaya an George Luga Mara Lego Umaje kataja Arsenal erokamano Ramogi TV Masara Singa Nyakwaro Dongo mar Wangneno West Kanyamkago asedonjo aneno migago gi baba wa Singa Odongo kod joka Singa duto erokamano nya Nyakoromogi kikidhi mabor pod wantiere kod weche mang'eny mawaiko ni chenro en mar migago sabirio gi dakika 16. Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better hit the highest multiplier of the week. Kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Crickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings
200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Machiegni kendo kaluwore kod ywaruok mokwako kaunti ma Tana River kod Garissa, jotelo medo sokore wang' ewi jok manyayo ywaruok machwero chokwe e kind tong' mag kaunti ariyogo. Jodak mawuok e kaunti ma Tana River onyiso e chwang' margi ka gilero ni ji moko mawuok Garissa odonjore kod bath lope ma Tana River kendo ng'wano magichwe gi chunje. Gikore jodongo mawuok e kaunti ma Garissa ema choro rowere mondo ywaruok machwe kelo lweny e kind oganda. Kile ambacho kinaleta utata, na ndio maana wananchi wameweza kuitana ili kuweza kupeana hisia zao na kuuliza serikali iweze kulishughulikia, ni kwamba mipaka ile ambayo imependekezwa itatatiza utendakazi na upeanaji huduma kwa wananchi. Itakuwa ni vigumu sana mwananchi aweze kupata huduma bora, maana bado itaweza kuleta umbali mwananchi aweze kuaccess hizo ofisi na kupata huduma. Hivyo basi, kutokana na kauli ya wananchi ni kwamba zile division ambazo tumekuwa nazo katika Magarini, na Magarini hii, Magarini sub-county imejengwa na division 2, Marafa division na Magarini division. Kulingana na venye ambavyo iko, ni kweli kabisa ya kwamba ile division ya Magarini iweze kukuzwa, na pia division ile ya Marafa iweze kukuzwa kuwa sub-counties. Na hii ndio italeta ukaribu wa mwananchi katika ile huduma ambayo anahitaji.
Wadhi county Siaya kama attend county no koro fwenyo kuonde adek county no michano yangi kaka kuonde thidhna. Ma kaluwore gi kwayo mar riwruoge mag governors kod chenro motelie kod duol marango weche aluora manonema. Kolose dho wath Kombo e kar chung'od bura ma Lego Usonga, jatend migawo mar aluora county Siaya Jacqueline Oduolo yango ni moko kuom kuonde thidhna mosefwenyo ting'o Kanyaboli, Yala kod Sari. Director mar NEMA e county Siaya Rob Kipkoech omedo ni nitiere dwaro mar rito kuondego mar ni gikonye bero ngima oganda kendo piny owacho biro riwore kod jodak e alwora no mar chiwo arita madwarore ne kuonde thidhnia. We hereby, in the partnership of the three key pillars, the county government of Siaya and national government here represented by NEMA, Kenya Wildlife Services and Kenya Forest Services, the non-governmental organizations here and the community adopt 3 wetlands. 1, Kanyaboli wetland, 2, Yala wetland, and 3, Imbo wetland. I also want to confirm that we are here because we know that climate change is real, and we are aware that climate change does not just affect vegetation, does not just affect wetlands, but indeed affects livelihoods and affects health. Protection of wetland is very important for us as a Department of Agriculture because we need water and we need a balanced ecosystem for us to produce food. Kuna ile vitu unakubaliwa ufanye huku ndani kwa wetland na ile haukubaliwi. Nafikiri nyinyi mumejua ile imekubaliwa. Si mnaelewa? Unaweza ingia ndani utoe samaki ama utoe reeds or any other product utumie nyumbani, si ndio? Lakini kuna ile imekatazwa. Moja ni labda kuingia ndani uwe wanyama ile inaishi ndani. Si hiyo tunaelewa? Saa zingine mnachoma hii vegetation na mkichoma inaua wanyama, si ni ukweli? Kwa hivyo hiyo haikubaliwi. Hapo Dwantire County Siaya ni Jayal Buche mar doho mamalo mochung'ne weche alwora e County Siaya Draya e Daldena osingoni buche mag lope mosebedo ka yware e doho no koridhi miyo pek kaka yo mar tieko dhungruok mag buche doho. Dena yango ni buche mag lope osebedo ka yware kuom thuolo malach kaluwore gi pek mag weche motenore gi lowo kaachiel gi onge mar okinde ma chik yango ni nyaka winji. Dena ne loso e kinde romo kod jodak Siaya bende olero ni gisebedo ka giluwo lai duto madwarore kaka yo mana ni jogo mochwalo bura e doho yudo ratiro. Ne omedo wacho ni doho biro temo duto manyalore mana ni buche machon omi pek e kinde winjo buche nyim doho. Many issues arose, but I'll pick that which stood out from our engagements today. There was the issue of backlog of cases, and there were complaints that some of the land cases were taking very long. And our assurance was that, as you know, land cases are very emotive. And our assurance is that the strategy at the judiciary and the ESC court is to prioritize the old cases. But land cases being very emotive, in as much as you may want to finish them very quickly, sometimes the turnaround time takes long. Why does it take long? Because you want to hear everyone. Jalop jatend piny machon Rigathi Gachagua koro wuok apiaya kowacho ni jatend piny William Ruto ne olombe kod bilion 2 mondo ogwe tao, kata kamano ne othiro. Gachagua wacho ni pach Ruto no ne okomore nikech onge ng'ama nyalo miyi mit bilie kagoli tich mondo odhi dala kadier nodwaro ne ber. Rigathi mane loso kod ute fwambo Nairobi okoni oken ng'at minyalo ng'iew kamano. Mage timore ka weche ne pilore ni Gachagua owuon mane dwaro bilion 8 kuom ombulu ka ombulu mane Ruto kuom ombulu mane Ruto yudo masawa mar Kenya. Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani,
uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame. Jodak gwenge mag Ndiwa e ward ma North Kadem dwaro mondo piny owacho mamalo yar kar purno malo akuje irrigation scheme nyaka gwego mondo giti kod chenrono e weche mag pur e kinde mabende gipuoyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom chiwo chiemo ne jogo mang'aw moting'o jodongo e gwengego. Jojuma miyo waler. Piny owacho ma kaunti ma Migori ka okalo kuom migaono makedo kod midhiechego mag apoya dhi nyime kod chiwo chiemo ne jogo mang'aw e kaunti ma Migori. Odiechieng' manyoro piny owacho ma kaunti Migori ne chiwo chiemo ne moko kuom jodak e gwego mag North Kadem e sab-kono ma Nyatike. Erokamano ne gavana Ochilo kuom timo maber kokelonwa chiemo. Wakwaye ni kaber to bi omedwa chiemo nikech mobiro ni e joge North Kadem ward duong' ma waingo. Kendo gima ne wadwaro ahinya kaka jo North Kadem ward, wadwaro ni gavana Ochilo bi obedie wendowa. Itu wuothe iwa ka ndio, lakini wadwaro en wuon okaw jikumu bi Nyatike ka to bi e Ndiwa ka obi e North Kadem ward. Wagoero kamano kuom kelonwa chiemo, ero wakaw chiemo. To gima duong' mwadwaro kuom gavana ni koyie to konywa, wan mond liete ma kiwiro. Chiendo ni ma chiwo chiemo ne otele ko jotend migao mochung' ni alwora lokruok mar kor lwasi kaachiel kuom midhiechego mag apoya Julius Nyerere mane owacho ni nitie ji mathoth mang'aw masani koro yudo pek e yudo chiemo. Wayudo ni lokruok mar lwasi osemiyo jogi nigi kech. Koro kejni e manifesto mar gavana nowacho nobiro ng'iyo ji marom, joma ni chien bo ting'o bedo malo kaka mine manenagi. Omiyo kawuono wakelo chiemo lori tiba mopong' wachake North Kadem ka. Kelo ne jogo duma, wakelo michele. Kata bed ni jobudo chiemo ne opoyo piny owacho ma kaunti ma Migori kuom biro kod chenro machal kod mae mar paro jogo bedi koro ng'awo moko kuom jodakgi to enye gwego mag Ndiwa e ward ma North Kadem dwaro mondo koro piny owacho mamalo koro yar bad kar purno malo akuje irrigation scheme mondo giyud pi ma ginyalo puro godo. Thothne oringo gi koridore piny mwalo kocha, koro miyo wan e wi malo koni ok wayudi kaka wanyalo konyore. Koro yaunwa wambe oluwe butu wako. Atuangalilie kama kuna vile irrigation asatoka kule ipite mlimani ili hata sisi pia tupate. Food insecurity ma Nyatike watimo gik mang'eny. Nitie irrigation mitimo lo akuja mondo wabed gi chiemo moromo. Jodagi Mandiwa wacho ni nok mar koth osemiyo ginyalo yudo chiemo maber, gino mamiyo thoth oganda bedo kod nok mar chiemo e gwengego. Area yetu ina ukosefu wa mvua. Kila mara huwa tunalalamika hatuna chakula. Tumeshukuru ametuletea leo. Bende gidwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro migi kothe kaachiel kod mbolea ma bende koro ginyalo tiyo godo mondo gigol chiemo moromo. Marwa to danga wach ni ok en maber ahinya nikech jomoko sani watiyo ga ng'owa gi kodhi. Watiyo gi kothe mag nyaluo. Koro ne wakwayo gavana ni bende omede yawo yor pur ni mondo miwa kothe ma nyasani mag grade gi. Toduma koyie to nyalo kelonwa mondo wakom nikech kechinyowa gi nyithindo bo walewo ge udi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma. Ka wadhi nyime ni jodak mawuok e gwenge mag Angari mayudore ondamo machuok kowuok e boma mar Alala koro odak gi luoro kaluwore gi monj ma gikaloe kinde ka kinde koa kuom liech. Jodak ma miechego okiewo gi bungu maduong' mar Kirisia yango ni lego osebedo ka ketho mwandu gi e mier e kinde mag otieno ka bende gisechwalo ywak ne apisas mochung' ne rito le mag bunge, to kata kamano ywak gi pok onyago lemo moro amora. To jodak makono kwa apisas mochung' ne rito le mag bunge KWS mondo beda kiche neno ni lego okokelo ne lal kata tho e gwengego. We've not slept. Tumekuwa tunakimbishana na ndovu hapa na pale. Plus wamekuja kwa hii shamba, this particular farm, hata mnaona hizi gunia zote na zile sweet potatoes, ndio hizi sukuma zimeharibiwa, ndizi ndio hizi wamekula zote, matunda
maji huko kwa ponds. So tunataka kusema hivi, it's very serious now, and these particular elephants waliua juzi tu, the same one waliua juzi mtu hapa juzi neighborhood hapa Lake Solish fulani. Tunapitia pia hata fisi pia wanakuja, lakini sasa hawa ni kama ni afadhali kidogo. Ndovu sasa kwa sababu ya ukubwa wao wanatufahamia kama wakulima ndani ya shamba. Kama vile tumesimama hapa, kuna mambo mengi unayaona si ya kufurahisha. Tumekuwa tukifanya kazi tukitafuta school fees, tukitafuta chakula ya watoto wetu, lakini ndovu wametufinyilia chini sana. Kama vile umeenda huko chini, niko na fish pond. Hiyo fish pond imekuwa na samaki, lakini baada ya muda ndovu vile inaendelea kutembea kila wakati boma, nafikiri kuna vile unavyoona hii miti mingi vile iko, yanaona kama kuna chakula mingi pia yake, lakini sio yake. Duol mochung'e nonro e pacho ka mano Kenya National Bureau of Statistics ogolo report mar chal udi kod gedo e pacho ka. Lipodno onyiso pogruok maduong' e kind udi manie boma kod mago manie gwenge. Jogo manigi udi giwegi e gwenge romo 85.5 ka opim kod 22.8 kod jogo ma odak e boma, kama 72.3 odak e udi mag pango. Udi mok gin gorofa pod moher kata kit gedo kod 76.3 e gwenge kod 69.1. Bende lipod duol mar nonro orango kwan mag weg udi e gwenge makaluo. Lipodni onyiso Kenya kaka piny mang'eny ji nigi udi mag giwegi e gwenge, ka udi mag boma ni kod bei mamalo. Piny owacho ma pacho ka gero chako chenro mar chiwo chiemb jamni e gwenge ma nyandwat mar Kenya kaka yo mar bero chumi ma pacho ka kendo duogo geno mar oganda e weche mag pur. Jagoro mongirore migawo marango weche mag ohelni matindo Patrick Kilemi olero ni okang' makamano getono ni jamni ok odar ka itero kuonde mamoko nikech oro ma kinde ka kinde gino ma bende osebedo ka kelo gwandruok e kind oganda ma jopith. Nolose e boma Nakuru ero mano kelo kanyakla jochung' ne riwruoge ma wuok e kaunti 14 mani nyandwat mar piny Kenya. We are talking about peace, we are talking about economic empowerment of our people through peaceful coexistence. You may have noticed that in the recent past, the Ngans have gone silent. The Ngans have gone silent because of the initiative organizations like Interpeace are having in this particular region. Is that we are harnessing the power of the people by bringing them together to work together in the value chains that are feasible and viable in these particular counties, and aggregating the people through cooperatives so that people are economically engaged for the betterment of their lives. So we want to aggregate this livestock through the cooperative model to create value and give value to the livestock owners, and to create a market system that is reliable, that the steady supply of livestock can be predictable, and the quality and standard of livestock can be improved. And this can only be done when we have got people working through cooperative model, supported by now technical staff from Ministry of Agriculture for fodder production, and the livestock for breed improvement and so. Wadhi e kaunti ma Migori kama jodak e gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho ojolgi mondo gipur chiemo ma oromo ma inyalo medo ndhadhu maggi kaachiel kod yudo chiro. Chenro gi gigeno ni nyalo chopo kokalo e dago ohala ma otisi ni County Industrial and Aggregation Park magedo mare koro dhi karumo e gwenge mag Makaldam. Jafwambo mar George Juma miyo walerno. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti 18 ma okuongo magedo no mar kama ichoko ipiedho kaachiel kod medo ndhadhu mwandu ma opogore opogore ma ong'ere kaka County Industrial and Aggregation Park dhi nyime e pacho kae.
Chiendo ni magedo mare koro dhi kawo omenda mar $500,000 ma isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo osechopo e atamalo 75 ka igeno ni gedo mare dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Wani atamalo mar 75%. To kendo wageno ni kochopo dwe mar 5 higani to wabiro tieko wach mar gedo. Charles Richa Wambura men director ma ochung' chenrogo mag gedo e kaunti ma Migori wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori kod mano mamalo osesiro chenro ni e yono mowinjore. Kuom counties 18 makoro dhi nyime gi gedo, Migori County ema sani otelo gi percentage maduong'. Penjo maduong' en ni ka gedo mar rudu mar 5 bende jopur nitiere kod ikruok makare maneno ne kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu mag mwandu ma ong'ere kaka Industrial and Aggregation Park koro konyogi. Mane wapuro gimoro higni 5 chien, ne wapure to nochieknwa maber kabisa, to ne ok okonyowa. Koro nyaka ne Industrial Park ni duogi. Wasepuro lo eka 2. Nweng'o ma wan godo mwayudo pile ka pile ok nyal ketowa mwabed gi ikruok meyo makare. Gimwang'eyo ni ka gini oseyaw makoro Industrial Park ni tiyo, sirikal biro biro, biro manyo groups man ready, biro elimisha wa, biro puonjowa kaka wanyalo loso gik ma ibiro ket ka. Tie dhok mwasebedo kwatero Nairobi. Makoro dhoggo inyalo yang Migori ka to waloso go gik moko. E kinde limbe marwa e kar gedoni ne wayango ni thoth oganda modak e alwora mar County Industrial and Aggregation Park ok ong'eyo kata tije e kinde bende koro piny owacho mar kaunti ma Migori wach ne gidhi nyime kod puonjo oganda. Kata seche mana biro gi jakom mar center apenje ni gini en ang'o, onyalo konyowa mang'eny. Wambede kaka wajo mining, gold mining, industrial ni wambe okelnwa gimino ni plating ka goro mali abugi point anariyo kacha tabiro kode ka tiusne bei moro mowinjore. Moko kuom jodak e gwego mag Nyatike dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ojolgi mondo koro gipidh kit chiemo mopogore opogore ma bende koro nyalo bedo chiro e kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhune e kaunti ma Migori. Kopo ni wayudo capital moro to wanyalo medo kaka wanyalo dongre kwariwe gi sirkal kwatiyo gik moko ariyo madhi mbele. Jodagwego mag Makalda ojiw bende mondo koro ti kod thuoloni mar chako ohendni ma oting'o kata gero ute ma ji nyalo ninde ka kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu mar mwandune koro chako tich. Teka no miwa thuolo kata miwa mana kiny to wachaka gedo. Sirikal omiwa title deed e lopewa. Lipot mabende nyaka sani koro segol kod funde magero kambini en ni koro kinde machiegni koro dhi rumo. Ka bende penjo maduong' en ni to bende jopur nitie kod ikruok. Bende nitiere kothe mibiro kel ka. To kapo ni nitiere okenge magi moskete mondo bed mano moromo bende koro inyalo tigo e kambi bende koro igero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Uganda ma osewito ngimagi kaluwore gi lweny ma osebedo e piny Democratic Republic of Congo kama jolweny pinyno osebedo ka rakore gi kweth jolweny jore mag M23 itayo kare chano iko kare chenro mar iko gi dhi mbele kawuono. Nyaka sani ringre 120 oseiki bang' ripot nyiso ni oganda maromo 773 osewito ngimagi kaluwore gi lweny ka ji 2800 oseyudo hinyruok kendo dhi mbele gi yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore. Lweny mosebedo ka dhi mbele piny DRC no osekelo kethruok mar mwandu ka oganda maromo nus milion bende osedar owuok e miechgi. Piny DRC seyo piny Rwanda kuom chiwo kony ne kweth njore mar M23. Kopogore koda lweny madhi nyime piny mar DRC wadhi nyime kama jodak ma Baringo medo kwayo piny owacho mondo keto kenge mag kedo kod rochruok arita ma osebedo ka thiro somo e kaunti no. Ka giloso e kinde chiwo sir mag somo ne jopuonjre, jodak medo yuago arita kwe mar rocho chenro mag somo e gwengego kendo kelo luor e chuny jopiny. Kotelnegi kod japuonj maduong' e primar Malo Rook gikoni sirikal okawo ting' mar medo apisas mag arita kwe mondo ked kod kweth njore mar rocho arita.
Mambo ya insecurity imeaffect learning katika shule yetu. Idadi ya wanafunzi imerudi chini. Hapo mwanzoni tulikuwa na zaidi ya wanafunzi 350, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi iko chini, imekuja chini ya 200. Heri kama ya security ingeweza kuwekwa shule zote boarding ili watoto wapate usalama, kwa sababu watoto wakiwa kwa day school wakati wako shule pengine wako salama, lakini wakati wakirudi nyumbani wanaweza patikana na jangili na watoto wanaweza wawa, na ni watoto wadogo innocent hawezi kujisaidia. Serikali waweze kufanya namna ya kuarrest watoto wadogo wenye wako mambo ya wale wazazi yao ni bandits. Waarestiwe, wapelekwe border school yenye shule yenye nasoma, waarestiwe kupelekwa kwa shule boarding. Ndiposa hawa kizazi kubwa wakigrow hawataweza tena, wamezeeka, hawataweza tena kwenda kuiba watu. Hawa wadogo watakuwa wamesoma, hawataweza kuiba watu tena. Wakiarestiwa waende school, wasome shule kwa lazima, hiyo mambo ya uwizi ya mifugo na nini itaisha. En sama chielo ma wachako kawe yueyo chenro en mar migago Ramogi TV kelonwa weche makare. Sani waneno ma Ajuang jaseme mar Ogango. Erokamano Ajuang. Ramogi TV aneno maber ka ana Migori Pastor Dayangwa. Alfred Jakapuonja Ramogi Lerainya. Elo Ramogi TV amor gi chenro mar migago Anjoy kawuok Kano. Ramogi TV aneno malere gweng maseme Kadianga an Jacob Wachinda. Ramogi Ler ano yugi wuode Kamenya. Ani Junior Ramogi Ler erokamano. Ramogi TV ma Arthur ginanya kwa Rarua ma Kisumu Tiengre. Aworo ni kare do ma Kenya kaesani onge teko nikech chala para ni oteno na asesomo kanyo Arua mar Kisumu Tiengre. Kaukamano waringo wadhie duka matin saa 7 gi dakika 45. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nikaona pata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo godi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo pinye kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07283 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Machigni nyakoro manga Juang chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga Juang akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Nalinga kito balana
Tichang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakura Magajong Friday siku zo wake. Sapar kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni pau tuke klab